Ai, uputo manadi. Ne jaduong ma Bishop Marwa, Professor Kodia, ge kanisa ma Anglican Church, ge family mar Odede kotel nigi jori. Kotel noa ge Prime Minister Raila Amolo Odinga mabro loso bange. Ana gitich matin ahinya to bange tabro do thuolo ma wacho gimoro abende kawuono dagombo wacho gimoro nikech Rosalind moyiko kawuono nitie gima chando chunya ahinya ma kawuono nyaka wachi koro gi sani yena uru mondo luong Governor ma Homa Bay, Chairperson mar party ya ODM Nyawangaya. Erokamano. Erokamano ahinya. Your Grace Bishop Professor Kodia, family of an indomitable woman, Nyana Malich Miworo, Rosalind Odede, Baba, His Excellency, Engineer Raila Amolo Odinga, Governors Wetena, Minister March, Opio Wandai, Kawuono, wakonya na malicha inya. Mawase winjo mpaka neka. We have had the story of an indomitable daughter of the lake that carried our flag high up there. Dr. Jory, together with the girls, Clara and Diana. No, let me not say Clara. Engineer Clara. Kaka ni wache kacha. The girls are a true testimony of what Rosalind believed and invested, and you have grown up to be kind and gracious young women. May you stay strong to the legacy of your mom. We are truly, truly proud, and the entire family. As has been said, we may not share in the pain. We can only imagine it. But may God, who feels it and sees it, give you the grace to overcome in the coming days, the coming months, as you continue to live in that very great legacy. Nyako mwa iko kawuono ne nje adieri, ne nochungi adieri, ne wacha adieri, kata ne tek, kata ne yot. Jothurwa, an kopogore gi bedo governor ma Homa Bay, kawuono an be national chairman ma the largest party south of Sahara and north of River Limpopo, chama miluongo ni ODM. Baba wagoni erokamano, kendo kawuono ine wuoth maduong'. Ang'eyo ni mondo ni bika, ni ise wuotho nyocha waneni Namibia, Botswana, Lesotho, Mozambique, South Africa, kiwuotho kuom presidents e piny mangima mar Africa, mondo ibed the next Africa Union chairman. Baba kawandalaka, we are pushing on the agenda of the ODM party so that we strengthen ourselves and prepare for the next election. But Baba, you are because you are our father, people really come at you. Sometimes we feel even unfairly. Because same time last year, Baba, you led us. We were in demonstrations for against high cost of living. You were shot at all over the place. You never gave up. But people came and said,
The very people that Baba is just spoiling businesses, he's an anarchist, he's this, he's the other. Today, you are moving because you are looking for the African Union seat. They are saying, why is Baba quiet? Why is he not talking? Eh? Baba should be talking. Anaduangi so ujo thurua. Ni Baba wase bedogo kendo se chung negik mokote Kenya ka. Wan kako ganda be wase bedo mbele wechegi. An kaka Nyawangaya asegora kata gi police ma wacho ni shoot me kill me. Dio kasore sani ni Nyawangaya daki wuo gimbe gin gi dhogi gi wuo e. Nyawangaya daki di street gimbe gin gi tiend gi di giringa ringe street kuro. We have been marginalized as a community for a long time. And so, when our brothers get an opportunity to also be in serious positions, we support. And I support fully 100%. Not as a favor, but as a right, because we are also Kenyans. When we get someone who says we want to unite this whole country to come together, we support fully. Ngano nigitiende odio ringi. Ngano nigidoge odio wuo. Agwambu wunya lego wan bange mondo dio bede African Union to podende jatendwa. Ko wacho ni left to wadhi kanye. To ko wacho ni right to wadhi kanye. To ko wacho ni fire to watimo nango. Omiyo nyaka wange sama wayuore piny kase to pikalo. To be nyaka wange sama wachung mondo wadhi mbele. Wan kaka chama waikore 2027 nyaka wabede loch. Kaka chama. Loch ikao either as a single party kata as a coalition. Mane ikruok mwatimo mondo 2027 wabede loch e nying Ruoth Yesu. Erokamano Nyawangaya. Koro sani aluongo osiepna